Skund primary ma Kitere sub county mar Rongo oyudo sir mar omenda maromo siling $1,000,000 ka owuok kuom riwruok mar Safaricom Foundation. Konyno kambi mar Safaricom chiwo mar dhialo Kefas Okoth ma en jaloch mar omenda maromo $5,000,000 e piem mar Shinda Mamili kama bingwa. Jaloch mar omenda ni owuok e gwenge ma Kitere e sub county mar Rongo. Jojoma ni kod ler mar wachni. Sir makamae kambino mar Safaricom Foundation otim mar dhialo Kefas Okoth mawuok e gwego ma Kitere sub county mar Rongo mane obedo jaloch mar omenda maromo $5,000,000 e piem mar Shinda Mamilioni kama bingwa. Jokanyo ma kambino mar Safaricom ne obago nyasi mar dhialo jaloch mar omenda ma $5,000,000 Kefas Okoth kaachiel kod chako gedo mag chenro mag dongruok ma idhi tim kod omenda maromo $2.3 million. This is the culmination of our Shine Kenya promotion, where we are doing a homecoming for Kefa, who is our 5 million grand draw winner. This campaign period, we have had 31 millionaires who have been awarded, and they have come from across the country. Familia mar jaloch mar omenda ni wacho negno ni ber ka chenro mar dongruok ni ma isiro kod Safaricom otime skund primar mar Kitere kama Kefas Oko ne osomo kaka jo achiel ma duoko lwete. Kefa win kobiro to wabedo piny kode kane 1 million owuok minya kony godo community to wabedo piny to Kefa kono wani oparo sikul manosome mokuongo ka jo Safaricom nyalo loso ne dier udi gi desk to mano kata wan bende wa jonyuol ne nuwayie ni mano ber. En ting maber ka Kefa nochiwo lwete mondo kony skunde manosome kodhi renovate classes adek kendo dhi miwa pi ma nyithindo biro modho maler. Ang'eni mano biro konyo mondo nyithindo o improve their performance academically kendo kata school dhi konyore nikech pi ne nitie need maduong' ahinya skundwa ka. Fauzia Ali menabiso tiyo kod kambino mar Safaricom wachni jaloch ne onego bed ni kambi mar Safaricom siro chenro mar dongruok ne oganda ma oyiero kod omenda maromo $1,000,000 kata kamano koro gimedo nyako omenda maromo $2.3 million. Kefa has selected this school, a school he went to in his youth, for us to spend the 1 million to upgrade some classrooms. In addition to the 1 million that we had set aside, the Safaricom Foundation has given an additional 1.3 million shillings so that we may be able to upgrade the classrooms, buy furniture, bring water tanks to just help with the water supply, but also just to uplift the quality of learning for the students. Kao pogore kod jolo chendogo mag dongruok e skund primar no mar Kitere, kambini mar Safaricom bende ne obedo kod chenro mar puonjo johala kod joriemb boda lony e tiyo kod omenda yore makare kod mamoko. We have engaged the boda riders and small traders, teaching them about digital literacy and financial literacy. All these are young people, they are starting to earn money, so it was a chance for us to teach them how, when you earn money, this is how you save, this is how you invest. So today it was all about digital inclusion. How do we get more customers to get onto the world of the internet? We cannot be saying we're in the 4th industrial revolution and half the country doesn't have smartphones. So today we had a session with open market vendors who do smartphones. George Juma, Ramogi TV, Migori. E okang' machielo kendo